Kenya waduto kochakore kata kuom jatend piny Kenya William Ruto winjo bed ni wadoge drawing board mar mondo mi wane kaka inyalo kony piny Kenya mar mondo mi weche mosebedo kwaneno ng'anyo makinde ka kinde nek lwet obila nek ma seche moko bende timo ka ji ng'anyo obila tiyo kod teko mathoth kuom jopiny bende odok piny kama duong' mogik bende gino mar rowere osebedo ka yuago ni en miriambo ma jatend piny Kenya William Ruto ne oketo godo ji manifestos mage kinde mane otimo kisera mar ombulu 2022 nyaka gisani wacho ni onge gimoro amora mosetim. In paro ni winjo bed ni dok e drawing board e yo machalo nade ng'amo nego bed ni winjo rowere to ang'o maduong' mudwaro no winj mako winj to ng'anyo ni koro bro bedo kaka mana historia e pachoka. Okay, ero kamano Joyce. Ing'eni drawing board ni an gima ng'eni youth soden. Ruto kaw youth to me teach. Ing'eni ng'at joma nigi tich te onge manyo odhi e ndara Wednesday. Jok mar very lazy onge gima timo from morning to evening emanyo wuok odhi manyo pa. Ruto miji tich kako miyo baba tich sano yieng' wuotho kode. Kwa yieng' ok wabi kata pingo sirikal. We will be sitting down and praise the sirikal. Kaka jok masano yie pake. Ruto miwa tich onge wuoyo moro mora ma Ruto nyalo konyo wago. Kato bi mo yuwa mana gang'o gi kitamba mawait. Tich kata kiwacho ni tich dongere ncho wach ni wechego mago mag kazi mtaani bro bedo kaduogo kose bago kaka rowere ok udwaro tije mage. Kata kazi mtaani no it's not already out. Deji time ma ng'ato ng'eni ka dhi tich nyaka sa auchiel tan gi 500 ng'ano knya wuok ne dhi ng'ad ni ok odhi sign pesa. Tije ni still not there. Me I applied, I have not onge response. So it will be in 2 to 3 weeks. Application no room on 18th. Kawuono is more than a week. Podonge wach. Koro youth sodenya. Drawing board mwa bedo ni walemo gi Ruto. Nyasaye ok bi winjo gigo. Ose lem Kenya ka. Ma ilemo gi koni tilemo gi koni nyaka pastere madongo dongo ma can talk to God direct. Ose lemo. Magite are not going to help us. What we want is wayieng to wachak pake. Kaka joma sano se yieng pake. Only that one. Only that. To kapod okomi ji teach ni pod ji are very lazy. So I want to assure the government ni pod ng'anyo ng'eny. My just one of you. Nige chuth boko luoro. Ingeni ki sama tho, okay. And late ne joke mungea to the family. But I don't lose. I'm dead. Utinga ikofe ni dhika. At the end of the day, makata janyuol bro bedo ka winjo ni janyuol nyuoli opuonji mago un kaka rowere mag Gen Z you don't care. Janyuol ni ingeni okay. Ingneno gimoro Joyce isesomo janyuol opuonji. Kasto okikonye ini chak idhi kwalo ne sabun. Dongolo ito ibed ni yonge molo ingima te kwale. Opuonji uso lo temu dong udle uginga ni jidhi okay puoth ng'ato kanyo no se uso kasti duogi kwalo mena mutedeya ipani janyuol no mor kodi. Koro gima maduong' ma sirikal gi stakeholder MPs watema no yier mati are praising any our MPs nowadays are not working kaka ne jawadwa osewacho they are praising the government nikech giyieng ng'amo yieng deal go yom seriously. We need to get food, then deal with the very easy. When the right, we will go right. The left, we will go left. But there are very many them. Ma is just young one. There are still many to come.